Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto notele nyasi mar Dhialo mabus mantiere od twech mar Lang'ata Women Prison ka piny mangima Dhialo odichieng' mine kawuono. Koluwo chenro mare mar Mama Doing Good, Rachel noyango chenro mabiro konyo mine loko ngimagi kendo miyogi nyaka yuto. Simpros Okinda ne olimo jela mar mine ma Lang'ata Women's Maximum Prison kendo miyowa ripot ni. Lang'ata Women Maximum Prison. Pile mabus manitiere ka odaki mudho mar gik madhi nyime oko mar aluora margi. Kara kamano kawuono mine gi buonjo gi ilo ka gidusore maber mar rwako welo mathoth. Minod jatend piny Rachel Ruto kawuono Dhialo mabus kano tayo chenro mar odiochieng' mine e jelani. E bwo chenro mare mar Mama Doing Good, Rachel Ruto oyango kendo chenro motisi ni karakana mabiro konyo e loko ngima mabus e ute twech mapacho ka. Since 2016, Karakana project has trained over 1,500 women who have produced quality artifacts that have earned them 5.15 million Kenya shillings. Cross-stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement. E bwo chenro ni mine gi biro yudo thuolo mar puonjruok chweyo gik miloso gi lwedo kaeto ikonyogi uso mondo konygi rito nyithindegi. When somebody enters prison today, we will welcome them, we will help them settle down, but between 6 a.m. in the morning and the time you go to sleep, what are they doing? You may leave them unattended, and the mind of an individual swirls around. Bende Mama Rachel Ruto oriwore gi jokanyo mamoko e konyo mine gi dago ngima makare ka ibiro nyiewne godhro, ongede kod otanda kendo chiwone gi tiegruok mamoko mar bero ngimagi. If you want to change the world, go back and make your bed. We are making our beds. Our one prisoner, one bed, one mattress is a purely PPP project which we are handling with our partners. And just today, just like that, we have 1,000 mattresses from KCB Foundation. Bedo ni achiel kuom nyasi mag Dhialo joma mine odiochieng' makawuono obagi e od twech nyiso ni piny Kenya odewo mine duto ma ok orango kama gintie. Ka minod jatend piny Rachel Ruto wacho ni chenro ni biro konyo mine gi nyaka kinde magisetieko thuolo margi mar twech. The money that you get from cross-stitching has been able to help you at least help your children. And usually we say that even if we do this and we don't involve God, it is all in vain. So prayer is very critical. And even, this is relevant to everybody, each one of us, not just our clients or our sisters, but each one of us, we need to be patient. We need to progress in what we are doing. Jagoro mongirore e migawo mar weche jela Mary Mudhoni wacho ni chenro ni biro konyo mabus e loko pachgi, biro miyo gibedo modich kendo biro konyogi e loko ngimagi kata tok tieko thuolo mar kinde twech. The money that they are going to earn from the Karakana is going to help those other children at home. We don't want to take them to children's home. Mabus mag od twech ni bende koro chiwo puoch gi pak kaluwore koda ber ma giseneno nyaka ne gichak puonjre chwecho e higa mar 2016. We have been able to pay for our children's school fees through the monies that we've gotten out of cross-stitch. We have been able to buy them gifts. We have been able to send them gifts for their Christmases, to celebrate their birthdays. We have been able to embrace them as mothers and let them know that even though we are behind bars, we still care and we are still their mothers. Truly speaking, being connected to the First Lady is not an everyday thing. So being that we are connected to this project, it raises our self-esteem. Standing here, even as inmates in the midst of this, it raises our esteem, your First Lady. Thor mar wach mar odiochieng' mine higani en tiyo gi lony manyasani keto kit chwech duto maromre. Migawo matayo chenro mag jela osingo mar tiyo gi lony manyasani e bero chenro mag jela. Simpros Okinda, Ramogi TV.